Jatend Wiper Kalonzo Musyoka kwayo jatend piny William Ruto mondo chiw ler e gima omiyo jolweny ma Jubaland ni gwenge mag Mandera. Kalonzo wacho ni jolweny go goyo kambi e sikund primar moro gino mar rocho somo e sikundno kendo miyo jodak mag gwenge go luoro. Kalonzo wacho ni jolweny go man kod gige lweny odonjo e pacho ka miyo loko sikundno mar dak gino mamiyo jopuonjre wuok e klese kendo luoro opong'o chuny jodak matong' Kenya kod Somalia. Yeye apendelei upande wa Somalia kimeumana, watu wameingia Mandera, jeshi Mandera. Wasomali wa Mandera vile munahofia hapa wanakimbia kujificha, wameingiliwa na jeshi kutoka Jubaland. Na watu wanasema, msituogope, tumeelewana na wakubwa wenu. Ruto alikuwa deputy mbaya. Ungekuwa na uwezekano utoke wapi akuwa good president. Hello. His Excellency Kalonzo Musyoka was the deputy of Kibaki, and they did the best that any president this country has ever done. And that's why we are saying he's the excellent candidate and the next president of the Republic of Kenya to make Ruto one term.